En mor ne jopuonjre Sebastian Onyango manyoro ne odok nuoyo grade mar 9 e sikund primary Manyakwere sub-county Marungu bang' rem yudo omenda mar donjo grade mar 10. Sani japuonjre no yudo sir kendo rwake e sikund sekondari ma Oriwo. Jafwambo marwa Ali Abich miyo ler. Japuonjre Sebastian Onyango koro nyalo buonjo kendo dhi nyime gi chenro mag somo e skund jowuoyi Moriwe ka chud bura ma Karachuonyo kama ne oluonge bang' timo penj mag grade 9 e skund primary Manyakwere sub-county Marungu. Japuonjre no odiochieng' manyoro ne odok nuoyo grade 9 e skund primary Manyakwere kaluwore gi onge mar school fees kod mwandu mamoko mane onyalo tiyogo e sombe e kinde ma jopuonjre mamoko mane gitimogo penj to dhi nyime kod somo e skunde mane oluonggie. Riyo mar yudo somo mar japuonjre no ne ochopo ir jotelo mopogore makoro ne okawo ting' te mar sombe kendo Sebastian ne ok opando morne bang' donjo e skul ma Oriwo kama ne oluonge. My parents were not able to take me there. Then I just decided to go and repeat. And now I am very happy now that I have been admitted in a senior school which I received my admission letter from. I'm very happy and thankful to those who have supported me to reach here. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jaod bura mar Rangwe Dr. Lilian Gogo kaachiel kod jochiw kony mamoko ne ochiwore kendo kawo ting' mar japuonjre no kama ne gichulo ne school fees te Oriwo kaachiel kod mwandu mamoko mabiro konyore gi chenro mag sombe nyaka otiek somo e skund no. Adwa nyiso jo Kenya ni Dr. Lilian Gogo biro chulo fee mar Sebastian e higni 3 modhi bedo godo Oriwo Boys ka chakre grade mar 10 nyaka grade mar 12. Hello, Nelson Adoko Foundation ne wachopo kanyo wayudo e weche mag mbui ni wuoyi matin Sebastian odok mondo nuo grade 9 ka jowadgi to dhi school. Kane director Nelson Obonya Adoko winjo wach machalo kamano to nogo simu mowacho ni waring Nyakwere school kawuono gokinyi kendo the first thing mwatim wadhi wang'ini fee mar first term en pesa di mane wakuongo timo. We went kasto ne wadhi mwachulo fee mar first term no. Director migawo mar somo e kaunti ma Homa Bay Eunice Ahemba mane otelo e chenro madhi omo japuonjre no e skund primary Manyakwere sub-county Marungu ne okoni Sebastian biro dhi nyime kod chenro mag sombe maonge ng'ikruok kata matin. He's going to pursue his dream and just to confirm that he's not just going to be left here in uniform and not part of the program. With me next here is the immediate incoming class teacher for Sebastian who will issue him some textbooks here. Ka japuonj maduong' ma Oriwo Tom Amadi ne opako jogo mane owuok oko mar kawo ting' mar japuonjre no ka okono biro dhi nyime kod sombe maonge pek kata matin. Antija kaka principal en mondo mi atim gino ma sirikal dwaro. Sirikal dwaro nyathi ka nyathi mondo mi ochop lekne kendo dhi e secondary school mondo mi gisom 100%. An mae gimomiyo abiro mondo mi amany nyathini kaluwore gi directive mar ker marwa Honorable His Excellency Samoei Ruto William Samoei Ruto mane ochiwo chik ni mondo nyithindogi nyaka wadwargi mondo wakelgi school. Icha mar Sebastian Onyango kendo kawuono an gi mor mang'eny kendo agone Nyasaye erokamano kuom yo moseyaw ne Sebastian kendo sani koro nyalo dhi e skul. Wago erokamano ne jo media kuom tich magitiyo maduong' momiyo wach Sebastian ong'ere kendo sani oseyudo konyruok. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.